Nya kwaramogajong en sa abirio wang tarika ngwen dwe mara par kora chiel higa mara lufario prario kora ngwen kamarono maintiere arwaki chendo ni mara migago ka obukelo ni weche maoyuda mesoa mago weche manyien kama bendo tingo page mar KCSE mongo chakre odiochieng' ma kawuono to mokwongo magi weche momiyo pek odiochieng' ni ma kawuono. The administration of the 2024 examinations will be conducted under a multi-agency approach involving the Ministry of Interior and National Administration, the Ministry of Education, the Ministry of ICT and Teacher Service Commission. Penj maduong' mar klas 10 kod 2 KCSE ochakore ayanga ka sirikal osingo neno ni jopuonjre obedo gi lwasi makare. Tumempoteza mvulana mwanafunzi mmoja ambaye anatoka katika maeneo ya Tigania West, na hali kadhalika hadi kufikia masaa hayo nimesema tulikuwa na mabenati wawili ambao alikuwa amebarikiwa wakajifungua. Japuonjre achiel owito ngimane kama Mokario onyuole gwenge ma Meru seche ma penj mar KCSE ochakore. Duond bura mar ODM olando chenro mar chako yiero mag jotend duond burano e kor gwenge. Nya kwaramogajong harwaki chenro ni ka ochako akoy ni chakoda nyaka ngwatieki. Nyinga en James Opolo. Nyalo tudi kodo namba mar 360 kata X marwa @RAMOGITVLIVE @James Opolo Senior. Bedo wantiyo achiel kachiel kokalo mbui marwa mar Facebook. Machiegni jatend migawo mar weche somo Julius Ogamba osingo ni onge fuok manyalo biro miyo penj mar KCSE mahiga 2024 njaore. Ogamba ne olero ni okang' oketi mong'ith kama oting'o nyaka rita malong'o mar neno ni penj no otim kaka dwarore. Ogamba mane twake kar dak ma Kibra ne owacho ni okang' mager mar kum ibiro kaw ne jogo mageto kwalo penj no maonge dewo wang'. Sechego bende ne olero ni alwora moko ma pacho kama osebedo kod rach mar arita kaka hoho mar okaka kod kadho wadnam chumbi. Piny owacho oseketo chenro mar neno ni jopuonjre otimo penj maonge ng'ikruok. Higani jopuonjre maromo 965,501 geno ni dhi timo penj mar KCSE. The administration of the 2024 examinations will be conducted under a multi-agency approach involving the Ministry of Interior and National Administration, the Ministry of Education, the Ministry of ICT and Teacher Service Commission. All the personnel involved in the examination processes were well briefed on their roles and are ready for the exercise. To enhance the credibility of the 2024 Kenya secondary examination this year, several innovations have been introduced by NEC that include: 1, the distinct strapping of cartons containing examination materials for morning and afternoon with different colors. You've actually just ensured you've seen that right now. One is blue and one is black. Personalization of the KCSE examination question papers. Securing of all mobile phones in examination centers when the examination is in progress. The phones shall be in a lockable desk outside the examination rooms, and the supervisor will be the custodian of the key. The phones include those of the center managers, the supervisors, the invigilators, the deputy center managers, and any other person within the examination area and its precincts. I particularly wish to reiterate that the use of mobile phones in any examination center when papers are in progress is prohibited, and this must be adhered to without any exception. Jagono mungirore migawo mar somo Belio Kipsang okoni arita ojeu sikunde duto e pacho ka kuma jopuonjre ochako ayanga penjgi mar klas 10 kod 2 higani koloso Mombasa bang' yuoro chenro mar yawo container moting'o kalatese mag penj. Kipsang olero ni ikruok bende sani dhi nyime mar gero classes mag jopuonjre madhi chako grade mar 9 higa manyien. Jatije e duolo mochung'ne ndiko jopuonje tich TSC Nancy Masharia okoni piny owacho oseketo thenge shillings bilion 1 mar ndiko jopuonj e tich ka komachielo bende gichano ndiko intern teachers 2,000 monego bedni chako tich Januar higa mar 2025. Now finalized the implementation of CBC in PP1, PP2.
We have finished in primary school. This year in January, we shall be going to the final class in junior school. That is grade 9. And as we go to grade 9, I want to assure the country that we are preparing and we are prepared to ensure that our children transit very smoothly. Government has already, by the 15th of December, government will have finished constructing 11,000 classrooms in preparation for grade 9. We are working with our members of parliament through the National Government Constituency Development Fund. They are giving us another 7,000 classrooms. There is another 1,000 classrooms specifically in Nairobi. That's another 1 billion. So we look forward by January to have done almost 17,000, 18,000 classrooms, which will be able to accommodate our children. I am urging all teachers who qualify for the positions that we shall be advertising to please apply. In the past, we have had some grades not getting enough people. Please urge your teachers, even when you open school or even now, because we'll be advertising soon before schools open, that you all participate in applying for this. Additionally, I wish to assure the public that following a recent advertisement, the Commission will complete the exercise of recruiting 2,000 teacher interns who will be expected to report to schools in January 2025. Jagoro mungirore migao mar rita kwe Dr. Raimondo Molo noyuore nyasi mar yao kendo keyo tese mag penj mane otimore e sikunde nyiri ma Alliance Kikuyo. Molo okoni rita ni kare kendo ibro med jiwa rita kuonde mamonj janenore mar neno ni onge midhiero mawuok kuonde go. Jatelono bende olero ni kuonde mawuodhe bedo e matek nitiere nde kalapapla mabiro chwalo penj e wang' sao. Molo omedo ni bende sirikal tiyo kanyakla mar neno ni onge kama fuok obetie kinde ni mag penj. That we work together. We really appreciate the work that you continue to do. And the government has invested a lot in education. Actually, education has the biggest budget line in this country. And this shows to demonstrate how much His Excellency President Ruto values education and the role it has in changing this country. So as we go through this exercise, you can always count on our support. And from the security sector, I'm happy to note that so far we have not had any major security incident to be worried about. And we expect that this is going to be the situation throughout the rest of the coming days. And to the candidates, I'm wishing all of you success. Best wishes from myself and everybody within government. Jopuonjre maromo 20,989 jako penj maduong' mar klas 12 e kaunti ma Migori. Penj ni itimo e kuonde timo penj maromo 312 duto e kaunti ma ngima ma Migori. Commissioner ma Migori Mutua Kisilu mane wuoyo e kinde chiwo penj sub county Masuna East ne owacho ni okenge oketi makare mar neno ni penj maduong' ni otim kaluwore kod chike matayo penj. Mutua mane oten kod director e migao mar somo e kaunti ma Migori Jacob Onyiego owacho ni weche arita kwe oket makare e kinde duto ma itimo penj ni. Tuko na wanafunzi takriban 26,800 na kitu hapo, na tuko na containers 14. Kwa sasa hatuna chochote cha kuhofia. Askari ama officers wa usalama wamewekwa kwa kila kituo, kila center tuna askari wawili na tuko na uhakika kwamba mtihani utaendelea vizuri. Tumewazungumzia walimu pamoja na maafisa wetu kwamba kuna watafuata sheria inavyotakikana. Mtihani wa mwaka huu
una tofauti kubwa, kwa sababu mpaka karatasi imeandikwa jina la mwanafunzi. Kwa hivyo tunatarajia kwamba tutakuwa na visa vichache sana, kwa sababu mwanafunzi anapewa tu karatasi ambayo imeandikwa jina lake, si kama pale mbeleni ambapo wanafunzi walikuwa wanaandika jina lao katika karatasi. Kuna wanafunzi wachache, sina idadi kamili, ambao hawataweza kufanya wakiwa pale shuleni, maana wako hospitalini. Kitakachofanyika ni kwamba kwa sababu karatasi yake liko pale shuleni, litachukuliwa tu kwa sababu limeandikwa jina lake, na atapelekewa utaratibu ukiwa umefuatwa, aende afanyie pale hospitalini. Manakaka gwenge mamoko penj mar klas 12 chakore ayanga kawuono Kisumu. Jatelo mochung'ne somo e sub county ma Kisumu Central Charles Angela wacho ni jogo marito penj oseyudo tiegruok moromo, kendo ogeno ni penjno dhi timre e yo maber. Jopuonjre maromo 3,547 ogen ni dhi timo penj makamano Kisumu ka 1,855 gin yawuowi to 1,692 gin manyiri e sikunde 19 ka 13 mag sirikal to 6 mag ji giwegi. Arita bende oseketi moromo ka obila 2 dhi rito penj e kuonde timo penj. Migawo mar somo bende okone gi keto nyong'ong' mar rango tim moro amora manyalo rocho penjno. The preparation for this exam is in place. We've arranged and provided adequate transport. At your back, we've got enough security, 2 for every school, not for every school, but for every center. Now they are called examination centers. And the buses and the vans are here, and we are set to go. I want to say that the vigilators, supervisors, center managers were well briefed, and the exam is not beginning today. We began with the practicals the other time, and we've not faced any problem whatsoever. So I want to say that we are ready to go. There isn't anything to worry about. All systems are in place. Security-wise, as he has mentioned, we don't have any doubt, and we believe our center managers are all ready. And as we started exams about 1 week ago, this is just all the centers will be involved today. Penj maduong' mar klas 12 KCSE ne ochakore ma onge ng'ikruok moro amora e kaunti ma Homa Bay ka apisas mag arita kwe kod ma ochung'ne chenro mag somo e kaunti no yango ikruok ma giseketo mabiro neno ni penjno tim e yo ma owinjore. Kaunti ma Homa Bay ni kod kwand jopuonjre 33,225 motimo penjno e centers maromo 354 e kaunti no, ka kuom jopuonjre go ma yawuowi gin 17,484 ka manyiri to kwan gi romo 15,541. Director ma ochung'ne chenro mag somo e kaunti ma Homa Bay Eunice Kaemba gi jalup commissioner e sub county ma Homa Bay Charles Mwayaya ne otelo e chenro mar yaw container mar penj e laro mar apis e county commissioner ma county no. In containers. This is a departure from last year because this year we have had an increase in the number of containers. All this is meant to make efficiency in the delivery of exams and ensuring that all exams arrive in good time. Totally, we have a total candidature of 333,025 across the county. I like giving about the gender. We have 17,484 boys and 15,541 girls. That tells us that the gap is really narrowing. We are well prepared. We are set. All our teams are briefed, include all the center managers, the security, and all the invigilators and supervisors. We are prepared for a very credible exam. E kinde ma penj mag jopuonjre 9,605 ochakore pacho ka ayanga
Jochung'ne penj go jiwo mondo orit chike mag penj kendo otegre gi tiyo kod ong'we yamo kuonde ma itime penj. Jatije mar NEC Laktar David Njegere kane otelo chenro mar yawo kendo keyo otese penj go e kaunti ma Narok ojiwo loro simbe kendo tegore kod olete manyalo kelo timbe maricho. Jopuonjre mathoth dhi geno ni dhi timo penj ka ijiwogi mondo omi gitim penj e yo makare ka arita kwe bende ojiw e kinde ma itimo penj gi. Jopuonjre 2,529 kama yowuoyi 1,014 kod nyiri 1,515 kuonde penj 23 mag skunde ji giwegi mag KIPSEA 91 oting'o jopuonjre 1,133. In the time that the exam will be administered. This morning you have started with English paper 1. It is only a 2 hours paper. Inside those 2 hours, no one should be having a phone. There's nothing that is going to happen in 2 hours that will be an emergency. So in those 2 hours, please surrender all your phones. And they should be in a locker. And the only person who should be having the key to that locker is the supervisor. See, only race. If we do that, we are going to secure the credibility of exams in this country. The second thing is to remind you that as soon as the vehicle carrying the exams enters the center, the gates remain open until when the vehicle leaves. The third one is not a rule, it's an innovation that we have brought this year on personalizing the question papers. What you are going to collect from this container are question papers. What you will return are answer scripts. So that means as soon as the candidates finish doing the exam, you have to separate the candidates' details from the answer scripts, and please don't pack them together. There's a separate return sheet for the students' details. Jopuonjre achiel mane geno mondo otim penj mar klas 12 owito ngimane kama moko 2 manyien okonyore kendo geno ni dhi nyime gi penj margi e kar thieth ma Meru Referral ka olose apis Maburi East County Commissioner Mamero Jacob Uma mane otelo yepo mar otese mag penj e county no olero ni giketo chenro mag arita e yo makare kendo medone gi sane kwe osebedo e gwenge makono ahinya to e tong' mag Meru kod Isiolo kaachiel kod Samburu kod Tharaka Nithi ma osebedo kod midhiero mar arita kwe kuom kinde malach. Bende jomadongo maromo 181 kod joma otwe maromo 12 dhi timo penj margi e county no. Kuna vituo 412 ambavyo vitakuwa na mitihani ya kidato cha 4. Vituo ambavyo tuna wanafunzi 29,148, 13,907 wakiwa Magulamu, ilhali 15,241 wakiwa Mabenati. Tuko pia na wale ambao watu wazima ambao wanafanya mtihani huu wakiwa ni watu wazima 151 katika vituo 5. Magereza hayajaachwa nyuma, tuko na wafungwa 12 wa kiume ambao pia wanashiriki mitihani hii. Tunasikitika kwamba hadi kufikia saa 6 za usiku leo tumempoteza mwanafunzi mmoja ambaye anatoka katika maeneo ya Tigania West, na hali kadhalika hadi kufikia masaa hayo nimesema tulikuwa na Mabenati 2 ambao walikuwa wamebarikiwa wakajifungua katika hospitali yetu ya Meru. Kuna mongojong kanyo makao yueo mara mokwongo chenro ni mara migago ageno ni podin konda nambo mara ria deka uchiel nono na kwa ni mondi horna ote machuok ka kwa yo hawe maber ne nyithindo
matimo mochako penj margi mar KCSE odiochieng' ma kawuono. Aneno kae Ramogi TV migago ler James Opondo Senior, an Maurice Dianga wuod Kamgundo Ramogi TV ler korwa koni ka nyithindo matimo penj margi mar KCSE ochako penj e lwasi makare. Pod amedo mana kwayo hawi maber ne nyara Fina Koth Dianga hawi maber kotimo penj mar St. Augustine Andingo Mixed Secondary School. Oraro wuod Nyasia Jamabenju wacho ni Ramogi TV chopone e yorno makare. Rastas Gender kata Erastus Gender ka wuoke gwenge Maringa okoni okwayo hawi maber ne nyithindo duto te matimo penj margi mar KCSE odiochieng' ma kawuono ahinya to nyithindo mantiere Ringa Boys kaachiel kod Ringa Girls. Ngona Mogojwang director mara nyisana kao yo ma adundo kik mabor nikech pod wan gi weche mathoth. Umepanga matumizi hii pesa? Kuna school fees imenilemea kidogo na kwa biashara yangu nita boost. Ndio hivyo sasa, ndio check yako. Yes, unazambia nini watu nyumbani juu ya story? Waendelee kucheza hii mchezo, ni ya ukweli kabisa na wao watashinda. Si hata wanaweza shinda. Yeah. Na kwa hiyo story na kuongezea hapa goodie bag. Hata tuambiangi watu ni nini ndiko ndani. Ndio wao pia wajipange. Na mamilioni. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it. Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Okunyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano maginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mbona hiyo time ya mambo ya airport wako tuita tukae chini? Kozi saa hii president na mdogo wake wamekosana. Wacha walinizimia hiyo mic. Ningewapasha proper, tunapikianga watoto na ndio tukama up na hiyo kitu ile ukipita mtu hii. Auntie nibaie. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana Ramogi TV.
home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Machiegni kendo nya kwa Ramogi. Duond bura mar ODM koro lando ni biro bago yiero mar kor gwenge mage tarika 27 mar dwe ni kaunti duto 47 mapacho kaja koma mar duol mochung'ne tayo yiero e duond bura no mabende otisi kaka National Elections Coordinating Committee. Mikai Emily Awita ne ochiwo lerno kowacho ni ikruok mar neno ne chenro no ota e yo makare ochopo e wang'. Yiero no biro geto apisas mag duond bura no e kidienje ma opogore kochakore piny nyaka malo e rang'iny mar kaunti. Mikai Awita boke mane ooro ne ute fwambo lero ni chenro ibiro tayo chakore saa 4 nyaka saa 8 odiechieng' kendo inyalo bi timo yor winjruok kuom jogo mageto kombe kata consensus kata yiero e yo mar riedo kata ting'o bat malo. Jatend migao mar ohala gi keto mwandu Salim Mvurya ochiwo siem ne josiasa makadho nam chumbi mondo owere gi siasa mar akwede mar dhoudi. Mvurya okwayo jotelogo mondo osir lwedo chenro mag sirikal mamalo mondo okony e ting'o malo ngima jopiny koloso yo Voi kaunti ma Taita Taveta e romo mar Ngaf. Mvurya owacho ni dongruok mar kaunti no nyalore mana ka jotelo otiyo kanyakla kendo okwedo ywaruok e kind jotelo ma osebedo ka timore e kaunti no. Lakini la muhimu, wananchi, tunapoendelea mbele, tunawaomba kwa unyenyekevu tuendelee kuunga mkono serikali ya kitaifa, serikali ya kaunti, tuunge mkono Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake Profesa Kithure Kindiki, ili wakati tunaendelea mbele tuweze kuendelea kufaulu. Mambo ambayo ni muhimu zaidi ni umoja wa nchi. Jotelo mag din mar Islam koro kwayo jotelo mapacho ka mondo koro owere gi weche siasa kendo otine jopiny. Gimedo ni jo-Kenya oketo geno gi kuom jotelo mane giyiero mondo ochopnegi singo mane gimiyo gi ndalo kampen. Jotelo go kwayo jood bura mondo okony jatend piny e tiyo ne jo-Kenya mana kaka ne keto maino e thicho oko jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Gikwayo bende jalup jatend piny Kithure Kindiki mondo okony jatend piny e chopo singo mane omiyo jo-Kenya. Gidhi nyime ka giwacho ni tich maber ne jopiny nyalore mana ka jatend piny gi jalupne jotend migepe kod jood bura oketo winjruok makare e kindgi. Alitumia nafasi yao mpaka masaa 6 ya usiku kujadili kumngoa Bwana Gachagua kwa sababu alikuwa hawajibiki, na sasa wamepata anayewajibika, wamsaidie kupitisha miswada bungeni, miswada ile ambayo kwamba itakuwa ni manufaa kwa Wakenya, kama walivyotumia wakati wao mpaka Ijumaa kwenda bungeni na matatizo ya Kenya. Hayo tumesikia ya SHA na mengineo. Watumie wakati wao mwingi kwa kumsaidia Wanjiku. Tuache yale mambo ambayo wanaita kwa kizungu witch hunting, kutafutiana makosa, ya kwamba
kwa sababu fulani alikuwa anampenda fulani, sasa tuangalie makosa ya huyu na sisi tumtoe. Kama ilivyokuwa kwamba yule alikuwa ni wetu, sasa na sisi tumtafute makosa kwa huyu ambaye ni wao. Tunaomba sisi Wakenya ndio tunaumia, kwa sababu fahali wanapogongana nyasi ndio umia, na nyasi ni sisi wananchi. Tunaomba tunapofanya, inapoingia wakati wa kampeni, tunafanya watu wanakimbia juu chini mpaka tunapiga kura, tunapanga line, tunanyeshewa, tunachomwa na jua. Baada ya kuleta viongozi tena tunaanza kukimbizana barabarani, wale viongozi tena kuanza kuchaguana tena kila wakati. Hapana, tunaomba miaka iliyopo mbele yetu ni kidogo na mahitaji yetu sisi ni mengi. Jotelo mag din mawuok e kaunti ma Tana River okono oganda ma osebedo ka yware e kaunti no mondo odog e tijegi, ma en bang' jodongo mawuok e dhoudi ariyo ma osebedo ka yware e kaunti no chopo winjruok mar keto kwe e kindgi. Ywaruok ma kamano osekelo tho mar ji 18 ka kwan mathoth oringo miechegi, kendo sikunde 3 bende olor. Jakom mar imam e kaunti no Ustadh Abdullahi Haji kod jotelo mamoko wacho ni ywaruogno oseduoko chien okang' mar tieko akwede mag dhoudi e counties manigi midhiero ma kamano. Viongozi wa dini wamekubaliana katika mazungumzo yetu ya kwamba wao watachukua safu ya mbele katika misikiti, katika mihadhara kuzungumzia mambo ya amani. Na tumewakumbusha ya kwamba Uislamu ndio dini ambayo inahubiri amani, na kwa kuwa jamii zote zinazopigana hapa ni jamii za Kiislamu, tumeona ni vyema wao wachukue harakati kama viongozi ili wahubiri amani. Kila mtu usiwe na wasiwasi, usiwe na uoga, turudi kwetu manyumbani, na vile vile uvumi mwingi tuache, propaganda nyingi tuache, kwa sababu kile leo ambacho kwamba kinachotuumiza sana ni propaganda ambazo kwamba zinazoenezwa kwenye mitandao. Inafanya jamii ama inafanya watu kutorudi makwao na inafanya watu kuwa na uoga. Kwa hivyo nachukua hii fursa bado kuwahimiza na kuhamasisha ya kwamba tunataka vile ambavyo tulivyokuwa pale mwanzo turudi pale pale, tuishi pamoja na amani, tuishi kama mandugu, kwa sababu sisi wote ni wa dini moja, Mungu wetu mmoja, kibla chetu kimoja, mtume wetu mmoja, kitabu tunachokitegemea ni kitabu ya Qur'ani moja. Yaliyopita imepita, tunataka amani, tudumishe amani ya milele, si amani ya mdomo peke yake. Tunataka tuseme na itende, na tumesikizana ya kwamba tutatenda na tutasema, tutatenda. Amani tuseme lazima ikuwe amani, bila amani hakuna kitu ambacho kitafanyika. Jopiny ma kaunti ma Nyamira okwedo paro mar medo thuolo ma jotelo bedo e apisi kowuok higni 5 nyaka higni 7. Gikwayo senators mondo wit oko parono mane ochwal gi senator ma Nandi Samson Cherargei. Gimedo ni jopiny nong'eyo gima ne gitimo seche mane gikalo paro mar miyo jotelo higni 5 mar tiyo, ka moko kuomgi dwaro ni mondo odwok chien higni magisebedo e apisi. Gidwaro bende ni Cherargei olandi ni owere gi paro ma kamano chieng' ma senators odok e od bura network e wi wachno. Hii maneno ya kusema unataka kuongeza term limit mpaka miaka 7, hapo umepotea kijana, umepotea. Si hapo umepotea? Hapo umepotea Cherargei. Kama ungekuwa kijana unasikia, kwa sababu mimi ni senior counsel. Kama ungekuwa unasikia vizuri, ingefika siku ya Jumanne wewe uje pale seneti utuambie kwamba huo mswada umeondoa. When mwananchi gave 5 years limit, there must have been reasons. And you can get the reasons from the notes, from where the provisions of the constitutions were obtained. So we've not been told why the existing 5 years limit is not enough. Miaka miwili hii ni kupotosha Kenya, na maseneti muangalie hili chambo zana kwa kutasama hii miaka miwili ni ya kufanya kazi gani. Mukienda kujadiliana katika parliament, sema ya kwamba mambo ya kuhusu miaka 7 iondolewe mbali, mwanze kupanga maneno mengine kuliko kuongeza mtu miaka 7 ya kutofanya kazi. Hata tungeomba ipunguze hiyo miaka 3, kwa sababu hii ni kama kunyang'anya wa Kenya wenye wanatoa ushuru kila siku. Haistahili hata kidogo. Inastahili hata hiyo miaka 4 mtu akwende kwao.
Oganda egweng ma Akingli e kar chung'or bura ma Kisumu West onyiso luoro ni gidhi bedo kod kech maduong' bang' bim kod ong'eche monjo kendo ketho cham e puothe ka gikwayo sirikal mondo okonygi. Jodak makono koni bim sani olokore kendo chamo nyaka gwen ei pacho. Veronica Rogo ni kod ler mathoth kowuok Kisumu. Akingli, gweng' mayudore Kisumu West, piny okwe kendo yamo kudho manyangafu. Kata kamano, wuon wuor emong'eyo kama wuor diye godo. Jodak maka chiwore ka gitimo kinda e puothe mar nyago cham. Kata kamano, keyo margi ok nyal bedo malong'o kalure ni ong'er kachiel gi bim nyajuola kedo kod lek margi mar yudo keyo mabup. Ndalo ma wantiere ni wasebedo ka wabedo kod chandruok kabisa mar bim kachiel kod ong'er ma king'iyo kata kama ntiere ni to bim osechamo puothani ma aonge kod geno. E puodho matiyo ni natiyo gi mbolea, natiyo gi banda, to naolo loan monego bene ka ochopo giko mar kasekeyo taduoko. To e kaka nene koro bim kod ong'er chame ni aonge kod kwe kata kianta nyalo biro chulo loan ni nade. Gikawnwa ma zao ma wasepidho puodho. Gibiro ka wasekomo to giero. Ka giyudo ka kionge to gitieko te. Jopur ma Akingli koro kwano lal ma okel kod bim ma olokore kendo chamo nyaka gwen. Ka cham, olemo, omuogo kod mamoko bende ong'eche kod bim oloko margi. Akingli ka waonge kwe. Wan gi bimbe machalo nodak kodwa kendo gichandowa monge kaka watim. E sani kaka unena ni kaka arwakra ni ok arwakra namor. Arwakra kama nikech ka bimbe obiro tabuogogi. Ka giyuda to giwe ni an ng'ama baba. Sama arwako full dress kata skirt to ging'e ni an mama kendo gichaya giyora yora. Koro chuna ni nyaka arwakra kama nikech kinde ni maembe nyak. Arito maembe gagi. Kaka uneno gi nyak ni ka wuok to bimbe oro gi piny kendo kanyal duoga yudi. Koro last week kane wawuok ka kane waduogo to wayudo ka bim ochamo gwendwa mag group 8. To gwendwa gi ema konyowa e weche mag school fees gi weche mamoko. Koro wakia kaka dwa konyre nikech gigi osechopo makoro ni kodwa machiegni. Kaka yor neno ni wuon kwer oko anono, jopur e gwengegi ok nyal timo gimopogore gi rito legi. Mondo eka gibed kod geno mar yudo gimoro e puothgi mar dhiro uchumi masani mani malo. Wan gi chandruok mang'eny. Cham bende ok wanyal chamo. Wapidho, wapuro gi pesa mang'eny to ok wanyal yudo yuto. Wasiko mana ka kidhi taon yud gorogoro 2 to ni puro gi tekoni mondo mi yud chiemo ok inyal yudo area ma Kingiliga. Kata obed ni ma ok thuolo mokwongo, ma midhiero otudo oganda ma Akingli. Kuom thuolo machielo, gigolo kwayo makende ne sirikal mondo odonj e wachni kendo oresgi e lwet le mosiko kelo negi lal kinde ka kinde. Arogo Veronica, Ramogi TV. Bimbe omero ja Akingli kata kamano Veronica Rogo kuom lipodno bende yudo ote machuok kowuok kuom Jennifer ka okwayo mondo ubi ukonygi mano gwenge mag Muron, Kisumu County opposite Mtwala Primary, kowacho ni ong'eche ketho cham kendo bimbe be koro odonjre e wachni. Gimowuoro ni kare bimbe be koro dwani mondo losnegi gweno wet fry. En gima lich ahinya. Midhiero no ageno ni sirikal kaachiel gi jogo ma rito forest, jo forest bro konyo ka odhi nyime oyudo ni tudruok kind gi kanisa kod josiasa mapacho ka osebedo ka nyuolo paro mopogore opogore ahinya to e kinde mag yiero kod bang' yiero mokalo. Jatend piny William Ruto ne obolore ne kanisa, gino mane omiyo thoth kanise onyiso geno kuom singo mane omiyo jo Kenya. Kata kamano tok yiero moko kuom gi osebedo ka seyo kit telo magineno ka moko timo mos kuom chung' margi e kinde yiero. Dibed ni duond jodolo nyiso ni kanisa ywak ling'ling e wi chung' margi mar siro Ruto e yiero mokalo.
Tudruok e kind kanisa kod josiasa e pacho ka osebedo machiegni. Anyate kinde mag siasa kaparo mopogore opogore medo nyuolore ni to dibed ne josiasa tiyo gi jodolo e go siasa kendo chopo agenda maggi. Kama kuom kanisni bende iseyo kuom riwo lwedo kit jotelo moko mabang'e to duogo tiyo gi agoko ataro mar geno margi. Nonro nyiso ni 85% mar oganda jo Kenya gin jo Kristo. Ranyisi ni jo Kristo ni kod kwan mathoth mar oganda gino ma osebedo kalombo wang' jo siasa kama kuom jodolo to donjo e nyaka obadho mar yudo mit bilie mondo mi gichiw gweth margi. E yiero mokale higa mar 2022 kweth mar Kenya Kwanza noyiengore korka kanisni kendo keto jotend kanise yie kod gini gini manoyiergi gi Nyasaye. Negi thoro dhi e kanisni kendo golo chiwo mabup kendo kata mana wende be negi olo kanyakla gi jo Kristo. Ranyisi ni negi nie twech achiel. Contrary to the stories being peddled around that there will be job losses, there will be additional cost of living, those are just people who are speculators. Let me assure the country that we have already made the right decisions on ensuring that we have a predictable platform on how to run our economy. Matin ne higni 2 bang' yiero maduong'. Tend Kenya Kwanza osebedo katiyo ataro gi singo manegi miyo oganda jo Kenya. Kao kenge moko bende kao gi piny owacho. Kata mana tok chik. Pek mar ngima bende omero oganda jo Kenya ka oganda inego helu kendo ikwanyo e bunge koda ure. Ma osekelo chich ne moko kuom kanisni anyato mago manosiro tend Kenya Kwanza kama kuom gi osewuok oko mar timo mos kuom kwayo rombe mondo mi osir jo siasa go lwedo kendo lugi. Till now, I have always been thinking that this government is a government of God. Kwa maana wakati huu wote nilikuwa nafikiria serikali hii ni serikali ya Mungu. Because it's the one we voted for. Kwa maana ndio tulioichagua. To our embarrassment. Lakini kwa aibu yetu. It's a government of fight. This is not the government of God. It is not. We shall know them by their fruit. Ne watu wa Bishop Gordon Odongo mar kanisa mar Evangelistic Miracle Church. Bishop okwa jodolo mondo mi kik miene chilo tijidolo kendo milur altar kaka winjore. Ndiki mi bojo nabi mondo timi weche mag rieko kako ndike malaka riyo kari abiriyo. Wawe donje siasa. Sami donje siasa value ni birumo. Jodolo mancho donje siasa ithurwa ka. Ng'eny gi ndathgi olwar. Ja siasa will use you bro tiyo kodi to ka agenda ni osechopo. Obi dampi. Osiemo wang' jodolo mathoro donjore gi josiasa kendo keto ng'eruok ka yiero josiasa magisiro lwedo. Owacho ni kanisa en mar ji duto kendo jodolo winjo rwako oganda duto maromre ka kode ochung' margi kisiasa. Jodolo onego chunga kati gini go thick makata ka jasiasa moro biro iri intim tich Nyasaye nikech wan jotich Nyasaye. Kanisa iluongo ni kar lemo. Kar lemo en kama oyiene ji te donje. Josiasa donje, oganda te donje. To koluonge ni kar lemo to bede kar lemo. Jadolo Odongo kwa serikal mondo mi ogoye break kendo orang malongo kaka itao piny Kenya mondo gikaw yo kenge mag konyo oganda jo Kenya kaka ne gisingo. To dang' waris di alam ni jihinyore piny ka. Ok dhi maber. Koro ng'iya ni yo mora mora dang' utigo Kenya Nyasaye pod oketo gi e power mondo at least kila ng'ato nwang' kaka diket law kuome to ket chiemo e mesa. Moko kuom jodolo bende omedo kwero kitelo ma jatend piny Kenya William Ruto osenyiso. Bishop John Okinda mar Pentecostal Evangelistic Fellowship of Africa PEFA ose jatend piny Kenya kuom nyumo oganda jo Kenya bugo mar dhier koketo suru malo kendo riedo nengo ngima. Kutokana na afisi yako na wataalamu wako, muangalie njia ambayo inaweza kuleta sehemu ya ushuru iwe ni sehemu ambayo wana Kenya wanaweza kuibeba kwa wakati huu. Okinda onyiso Ruto ni odhimos emeto marusuru mar konyo helni mapachoka dongore kowacho ni mae na chiel kuom yore mag bero chuny mapachoka to ok mayo ganda ka bende oseo mokalo kitokuma mar thieth mar SHA mawacho ni sani osemedo midhiero ne oganda jo Kenya. Katika bima ya afya pia kuna kilio ya kwamba hata ingawaje tunaama kutoka ni tukielekea shift, tunaona ya kwamba malipo hayo bado yako juu zaidi na wengine hawawezi kuyamudu.
E kinde ma oganda pod geno yiero mamoko e pacho kae, ere kaka owinjo jodolo kod kanise ta chenro mage ma ok odonjruokie gi josiasa, to ere chung' mowinjo bed ni gikawo. To ndike Ayub 36:18 ni jodolo mondo tanga soya kendo kik iwe mwandu mondo nyumi richo. Asoya nyalo nyumo ji richo. Kik wandhogo piny. Kech kata mana Judas ma Iskariot sama nokawo pesa. Kidogi ng'iyo ngima ne tok kawo pesa. Ng'ini ngima ne nolal mana gi kanyo. Koro in jadolo mabiro kawo pesa e yo marach. Itiekori. Kanisa koro kwa mondo mi obed akicha, oti gi roho kar tiyo gi ringruok, kendo giwe akwede mar keto ng'eruok e kit oganda ma gilemonegi, kamoloyo to gibed duonda makwedo richo ka ok odewo wang' ng'ato. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Erokamano Lydia Okeyo kuom lipodno. Bang' tulo ne muoch e gweng' ma loro moro ma jodak ringo lweny ka gitony higni 13 bang'e kweth dhoudi mane ok modhre pi sani koro nyalo yienda kendo nyayo kwe ka ginyiso hera e kindgi. Walter Nyambaga nigi mathoth e wi tulo mane omiyo oganda opogore kendo ji onegore. E gweng' malomo Lorunge Lecha location e ward ma Mukotane County ma Baringo, lwasi okwe kendo auka kwadho mayom meweni onge midhiero ma jodak makao sekale. Kata kamano, e higa mar 2013 ka ne ong'ere kaka kar lweny e kod amen mapek e kind oganda ka oganda rakore rigiri kendo dunyore kang'none. Moko ne chweyo kod asere to moko ne jalo kod ojalo e kinde mar rung mach ne chwe mako moko ma wit ngimagi. Oganda ne inego ka gwen kendo ne chuno mondo jodak Malomo Roro to kod Ngelecha ne duny ng'wech mar reso ngimagi e kit lweny machal kamano. Chal mar arita kwe ne okethore kendo chuny jopiny ne opong' kod luoro. Na kwa hiyo wakati ya mzozo nilikuwa na miaka karibu 20 na kitu, karibu 27. Na mzozo haikuanza mbali, ilianza tu hapa mahali ambayo tulianza amani. Ikaanza hii laini. Kukatokea mambo na wizi kidogo, wizi ikapanda huko juu, ikateremka hapa chini, alafu ikakuja tena hapa chini, tukaanza wizi ndogo. So kwa sababu ya ile pressure na ile confusion watu walikuwa nayo wakati, conflict tu ikakuwa kitu ambayo watu hawakuogopa sana. Mzozo watu hawakuogopa sana. Unaiba yangu, naiba yako, unaiba yangu, naiba yako. Oganda mane wuotho kowuok e gwenge mag Kiserian kochomo Makutano kono wane nyaka ne gibede bwarita mager to kendo madiny motegno e kendo kata obila ne owito ngimagi kalure kod monj mag jonjore mag kuo mag jamni. Wale sasa wakora kutoka away wenye wanakaanga huko mbali wakaona kuna mahali ambayo watatake chance hapa, wakaingilia sasa kabisa, ile wanaingilia wakibomoa na kupeleka yote. So vita ikaanza sasa mara moja hivyo, na vita ikakaa ikasonga ikaingia pale mbele, ikaenda kidogo ikakaa huko mbele mpaka sasa ikakuwa ni ile sasa mass war, ikakuwa ni ile sasa vita ya jamii na vita ambayo sasa watu wote wamejiamini na wamejitolea kupigana. So hiyo sasa ikaforce sasa jamii ya Tugen waende kabisa mpaka wakafika side za Muchongoi na wengine wakaenda wakiandaa kabisa. E wuodho mochomo hoho mar Ngelecha to kod gode mag Karkaron to kod Tandare ikono wani jonjore ne buto ka kendo pando jamni magikwalo. Kata kamano, rowere to kod mine magimako bende ne bambo machwe pand kuondegi. Miyo nyaka wabed motang' e kinde limbe marwa. Serikal ne oketo jolweny kod obila marakore kod jokuo mag jamni mondo lodh oko jonjore mobuto e rogo mayudore kuondegi. Mpaka 2024 June the 17 ndio watu wa kwanza waliingia hapa, walikuja mpaka hapa, tukaanza kuongea mambo na amani hapa na tuka restructure sasa hii system ambayo umeona sasa hii imetupeleka mpaka hii jamii yote wametutembelea kuja kuona ile amani tumefanya. Na ile maajabu hawakuwahi amini kuna siku ambayo itafika watu wengine wakuje. Gisani, pogruok nitiere malach ka jodak mane oringo lweny kod rach mar arita kwe e koro duogo mos kendo riwore kod jowetegi mondo gidhi nyime kod dak margi machon. Hivi leo nimeshtuka kwa sababu yule mtu ambaye nilikuwa nadhani ni adui wangu
tunaweza kupatana naye, tumeweza kukumbatiana, wengine wameenda kupiga stories huko chini ya miti, na mtu mgeni mwenye angekuja eneo hili angeshangaa ni ukweli hawa watu wamekuwa wakipigana kweli ama ni uongo, kwa sababu mtu haujapatana labda rafiki yako kutoka lile jamii lingine kwa zaidi ya miaka 12, umekuwa ukimjua kama adui, lakini hivi leo mnapatana naye, mnakumbatiana, mnasalimiana, mnaenda kupigiana hadithi ya kutoka wakati yenye mzozo ilitokea hadi wa sasa. Kuthulu marigni apargadek mosekalo, sigune nitiere kindgi, kendo ne ok gimodhre pi, makagiromo, to en amen, machal gi mag ruedhi. Kata kamano, gisani giyie mar keto tenge pogruok margi, kendo dak kanyachiel. Hizi jamii ya ng'ombe na jamii ya hizi jamii zetu, hakuna wakati tumeishi bila silaha. Sababu kutoka kitambo tulikuwa tunatengeneza mikuki, tulikuwa tunatengeneza mishale, na hiyo yote ilikuwa silaha. Na hata saa hii kama fashion ya bunduki imekuja, bado ni silaha kama ile tulikuwa nayo. Na hiyo wakati pia hakuna wakati watu waliwahi ogopa kwenda vita sababu walikuwa wanatumia mkuki, walikuwa wanaenda vita. Gikon wani kumtholo malach, sikunde osebedo ka olor kendo som nyithindo ne orochore marach. To gesani gigeno ni jopuonjre biro dok e sikunde mondo gichak sikul ka oyaw sikule ga manyien. So unapoona hii shule ya Ramogi ilianzishwa tamu hii na waliweza kuleta watoto 118 wenye hawajawahi kwenda shule yeyote. Na nadhani this is a big achievement upande huu wetu wa Baringo Kusini, kwa sababu hii jamii wamekubaliana. Geywago kitire magin godo kalore ni sirikal osebedo ka ojwang'ogi kaka oganda, kendo gionge kata pise mag sirikal to kod yore ma inyal chwalnegi go kony. Kwa hiyo miaka yote pia hata hospitali tulikuwa tunaenda tu as far as Kamwenje, mtu angepelekwa Marigat, na pia tulikuwa tuna survive na miti shamba huku eneo hili. So tumekuwa tukiishi hivyo. Na unajua sasa tukiwa tunaishi huko msituni, ni msitu ambayo serikali pahali serikali hawako, pia tunaona kama ni msitu kwa sababu zile huduma ambazo zinahitajika kwa Mkenya yeyote ile hatungeweza kuipata. E gweng' machebe nyiny kod Sabaka yore richo, to kendo chiemo bende onge. Mana kaka winy choko lum mondo giged godo, mine pudho lum kendo diedo e ng'egi mondo giger godo kumba mag jot. Kalore ni kwe koro nitiere manyalo nya achiel mar oganda. Kitambo hatukuwa na manyumba, hata saa hii ukikuja huko kwa nyumbani hatuna manyumba kabisa, yote imeanguka. Lakini saa hii tutaenda mpaka mkutani kwa miguu kutoa nyasi, tutatengeneza manyumba. Hata tukiwa na wageni, saa hii nyumba iko. Hata ukienda kwetu, saa hii nyumba kwangu, saa hii niko karibu na Mgongo 30. Mimi peke yangu ndo nimetoa. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nimekuwa Citizen duka nikapata wako na ofa ya okoa wiki hapo Quickman. For only 442 shillings nimeweza kupata yawa mkate at only 79 shillings na masiwa je at 45 bob. Na sababu wa Kenya tunapenda ugali. Nimepata unga at only 89 shillings na mchele ya pisori je hiyo pia iko at 189 shillings a kg.
Hizi sote ni less than 500 bob. Imagine nimelipa tu 442 shillings nikaweza kusave 88 shillings. Unangoja nini bwana? Okoa wiki na Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe.